Komachielo en ni riwruok mar KUPPET bende koro sundo mondo miyo yang jopuonj mag junior sekondar e yo makare e kidieny mag jopuonj mag sekondar. Jakom mar riwruogno Omboko Milemba ne owacho ni riwruogno sundo mondo mi koro lai mar somo manyien masani CBE mondo mi pangi kidienje adek kama oting'o kidieny mar primary education, junior secondary education kaachiel kod higher education. So it's unfortunate that the money is not there, but we are looking forward for supplementary budget, which must be done so that the CBA for teachers is in place. So within the next 4 days, Teachers Service Commission must invite the unions to discuss a new CBA. Otherwise, we go back to the old times where there was anarchy, and every December would be a strike from the... Ka jagoro mar riwruogno kelo Misori bende nogo dhoge piny e wi wachno e yo machalo kama. Strike is a tool of last resort, where what happens is that you must negotiate your way out with the principles of our institutions, because those are also our members. I got a letter and we are meeting the Teacher Service Commission. Jotend riwruogno bende koro wacho ni ka opogore kod wach mar yango jopuonj mag junior sekondar kaka jopuonj mag sekondar, dwaro nitie mondo mi koro ket lai malong'o mar kaka ichulo jopuonj mondo mi koro geng' weche mag dhi ndara kendo bago ng'anyo kinde ka kinde. Ka bende giwacho ni koro pono ni sirikal nyalo rem keto e tim wach machalo kamano, to koro gibiro dwaro mondo mi winjruok ma kanyakla mane gibiro oro gi sirikal mondo mi ket e tim mondo mi ogeng' weche mag ng'anyo.